Omiyo pacha en ni gigi onego tim mos. Wabiro chopo to king'iyo circular ni dwaro ni gigi nyaka tim mana dichiel. To bende sani piny tek ne jo Kenya kaluwore gi tax ma gichulo. Koro gigi onego wadhi mana mos. Wabiro chopo, wabiro goyo e dho wath. Erokamano ahinya. Mano e chenro mabende wantiere go kar kanyo koro Ramogi wang'ere kaka gigi duto nyalo chopo e yo makare. Mane kama wantiere kaka sani bende yena mondo mi akale ote moko ari adek ka gintiere kar kanyo kato bang'e koro mos ariyo ang'wa kaw yo mokwongo kapok waduoko mondo waduok penjo moko mantiere kar kae. Nitiere penjo mabende mana kaka wachako chenro oganda moko ne penjo ni weche mag nyiepo e sikunde gi tiende en ang'o. Wada winjane kata wanyaneno ote mantiere kar kanyo. Mano ote mantiere mbui mara Facebook mabende or kar ka mabende wanyado thuolo mondo mi wayudane kendo wasome achiel kachiel. Mano mara Vitalis Ochieng wuod Game Karariu. Ang'wa winjane ko winjo twak mwadhigo nyime kosoyo to nene yo machalo nade. Owacho kanyo ni Cleophas Otek manade no. Owacho ni mago donge dhinyo mana jonyuol yawa, mago jonyuol yawa e school. Owacho ni school owacho ni en kar ohala kose kar somo. Moko bende owacho ni moko bende didhierwa. Owacho ni kaka jopiny mabende kalo e mago. Ochopo kama koro somo dhi dong'ne mana jogo manyalo tok ng'ano maonge godo. Mae kama nadani mondo mi waler ne oganda wa kapok wakaw yweyo okinyi makawuono kapod antiere ka ir Profesa. Iwinjo ote mor kar kanyo mano mar Vitalis Ochieng wuod Game Karariu ka giwinjo weche gi mag procurement kata mag nyiepo e sikunde. Paro mabire wigi en olok sikul kar timo ohala. Mondo mi jonyuol oyud lokruok mano mar paro kachiel koda ka gigo mabende timore sikul. Nitie chenro moko manyaka bende nyiew, gik moko nyaka nyiew oko, gik moko bende nyaka us ne sikul mondo chenro odhi nyime. Ka iwinjo ote no, omi paro machalo nade okinyi makawuono kotenore kod weche gi mag ng'eyo gigo matimore sikunde. Gima anyalo duoko kuom wachno ni jonyuol bende nyaka koro ng'eya ni skunde nitiere ng'iepo ni ok en ni koro skul iketo kaka gir ohala. Ni ohala dwa timore e skul ok en puonjo. To nego bende gipenjore kendgi ni to gimoro amora mitiyogo e skul kata obed ni en bas ni donjo e skul no nang'o ing'iewe, nyaka ng'iewe. Kata obed mana chok bende ing'iewo. Kata obed mana chiemo. Nitiere boarding schools ma nyaka ng'iew chiemo, nyaka ing'iewo nyaka kitanda. Ok en wach ohala. En ni pesa madonjo e skul nyaka ng'ere ang'eya kaka itiyo kode. To nyaka ti kode mana e yo maler. Nikech wang'eyo ni kaka sani ka onge chik moro amora. Iyudo ka skul oket principal, to samoro principal bende okia wach mar procurement kata okia wach mar ng'iepo. Koro iyudo ka seche moko ing'iewo gik moko kata mana kuom ng'at achiel. To wantiere gi sources mang'eny, methods mang'eny monego ng'iepo. Methods gi oket mana ni mondo ng'iepo pesa moro amora ma nitiere ma skul oyudo mondo tie e yo makare, e yo maber. Kik ng'iye e yo moro mopogore. Nikech kong'iye e yo moro mopogore, tiende ni ji paro ni koro idwa lok skul kar ohala. Ok en kar ohala, en kama gimoro pesa madonjo nyaka tigo e yo. Nikech nitie nyaka procurement plan. To procurement plan ni ji nyaka kel pachgi ni tang'o midwa ng'iewe skundni. Higa ka higa nyaka skul king'iyo chik mar procurement ni odwaro ni nyaka ji bed piny mondo ji owinjre ni tang'o ma ing'iewo e budget pesa matin ma wayudo higa ni ang'o monego wati, ere kaka onego wati kode. To tich monego tim kode onego bed ni tiyo kode e yo moro maler ahinya. Ma onge gimoro ni nitie paro moro ni pesa ni olal. To koro chik ni ema miyo procurement ok ni en keto skul mondo obed kar ohala. Nyaka
organizations moko mok school, king'iyo skunde organization moko kata osiptal. Osiptal gitimo procurement. To procurement ni to kanyo bende jothieth ema bende nitiere. Kok otime yo makare tiyudo ka pesa nyalo dhi makethre apoya nono. Erokamano ahinya mano Profesa